Winjo kanyo wer mar suna. Lipot mokelwa gi Judith Omondi. Eno kwaya. Wer gi dola achiel. Takamano wendgi no kelo midhiero. Kelo midhiero no gando. Miyo ge sani wadani mondo wang'e weche motenore koda duol mochung'ne weche mag kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kachiel koda dwaro mar komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka osebed kitayo moko kuom kembe ma ochung'ne keyo pige e gwenge mopogore opogore ahinya mag bombe ma pacho ka. Kabende koro nitie report mano ondiki gi ACC ondiko ne counties duto 47 mondo gichak ng'iyo kaka weche gi nobedo kabende ko nonro se pedhi e yo makare nonro se chake kendo dhi mbele kotenre gi weche go mag mibadhi e kembe go mag pibati. Lydia ma bang' ka od bura mar Senate kokalo kuom komiti mano meeting mar puodho kata ng'iyo weche gi chwalo report margi ne duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kendo miyo gi thuolo kata nyiso gi ni mondo koro nyaka gikaw ndamo ne moko kuom counties moyud ni kembe ma keyo pie counties go nitiere moko mapok oketi ne elwet counties kaka chik dwaro kata moko bende nitiere gi badruok mane madwa ni mondo wanyis ni Ramogi gi sani kaka weche gi chalo kama nitiere moko kuom kembe Ramogi ma gin ma keyo pie counties mopogore opogore ma owinjo bed ni konyo jopiny e yudo pi maler kata kamano nitiere weche mag mibadhi ma oseyudi ni chal ka gima mieno gi mane miyo koro sanada ng'isi ni to report mar od bura mar Senate mano komiti mar od bura mar Senate mong'iyo weche mag pi ne onyiso kendo golo chik ne EACC mondo tim nonro. Wang'iyo nonro ne kambi mar pi mar Wajir miluongo ni Wajwasko. Ma en kambi mochung' ne keyo pi e county ma Wajir. Kata kamano duoko mar komiti mar Senate nyiso ni kambi mar keyo pi ma Wajir ne ondiko jotije maromo 521 ataro mar chik. Wacho ni onge nonro mora mora ma yango malong'o yo mano ndiko jotije gi kachiel kuom gigo wacho ni okoyangore ni joma ne ondiki gi ne oromo kod lemo go. Nitiere to ni chal ka samoro jomoko kuom jok mano ndiki gi gin jok mano kwany kata luonga ma onge obok moyiedhi ma yango ni gin jok mano owinjore tiyo e kambi mar KOP e gwenge ma Wajir. Ka wang'iyo kendo weche mabende duoko mar komiti mar Senate mane nono moko kuom kembe mochung'ne KOP e counties mopogore opogore wacho ni onge yo maler mayango kaka ne chulo joma nondike tich ji 521 ka osara to nitiere ni chal ka gima samoro nitiere jotije moko manyawawa e ji 521 ka ma ne ondike to onge kama gitie. Bende Majwasko ne otiyo marach gapisi mare. Majwasko en kambi mar KOP Wajir kata kamano iwacho ni kambi ni chal ka jotende notiyo marach gapisi. Wadhi nyime kod nonro ne kembe mamoko bende. Wang'iyo kembe mag KOP Murang'a. Ramogi kwayo mar Senate ne EACC ne mondo mi onon kaka Majwasko ne ondiko jotije. Mano kaluwore kod mar Wajir cha. Wadhi nyime Ramogi gi weche mamoko. Duoko mar kambi kata duoko mar Senate ewi kembe manono kata ma KOP gwenge mag Murang'a. Kembe moko 4 mawuok Murang'a oyudi ni pod nitiere lwet ji giwegi. Chik wacho nang'o? Chik wacho ni kembe ma KOP e counties owinjo bed ni nitiere e bwo telo mag counties. To ponono ni kembe gi onge e bwo telo mar counties nyiso ni kare gidhi ataro mar chike. Kembe ma pod nitie lwet ji giwegi modhi ataro mar chik madwaro ni kembe gi obed e lwet counties oting'o Murang'a Water and Sanitation Company miluongo ne MUWASCO. Kambi mar Murang'a South Water and Sanitation Company MUSWASCO bende nitie lwet ji giwegi. Kambi machielo bende mantie lwet ji giwegi e gwenge ma Murang'a kocha en kambi ma iluongo ne Murang'a West Water and Sanitation Company MUESCO kachiel kod kambi miluongo ne Gatamadhi Water and Sanitation Company. Magin kembe 4 manie lwet ji giwegi ataro mar chik madwaro ni kembe ma KOP e counties mopogore opogore obed e lwet piny owacho mar county. Ramogi e Murang'a ka nitie mana kambi achiel kende manitiere e lwet sirikal mar county. Kambi ma iluongo ni Gatanga Water and Sanitation Company ema nitie lwet county kaka chik dwaro. Kum kembe 4 ka iwacho ni ok giluore gi dwaro mar chik. Nitiere koro kwayo ma komiti mar Senate ochwalo ne duol
ma ochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Non omenda ma osebed kichoko madhi ne ji giwegi. Par ni nitiere ji giwegi mochung' ne kembe maromo 4 ka. Koro idwa ni EACC ononane ni to omenda ma osebed kichoko madhi e kembe 4 ka, michoko gi kembe 4 ka osebedo kadhi e lwet ng'a. Mar ariyo, EACC ma en duol makedo kod mibadhi e pacho ka onon gima omiyo kembego itayo kod ji giwegi. Nobedo nade nyaka ge sani pok oket ke lwet county. Mano gin moko kuom dwaro mar od bura, komiti mar od bura mar Senate ne EACC. Bende nitie dwaro machielo ni kembego owinjo ket e lwet county mapiyo. Kopogore gi mano bende gidwa ni EACC oyango kang' magisekawo e ndalo 30. Nyiso ni e ndalo 30 bang' chwalo kwayo machal kama ni EACC, owinjo bed ni EACC nyiso komiti mochung' ne weche mag pi e Senate cha ni gisekawo kang' ma kama gima kama mar yanga dieri e wi wach mag kembego. Nyakwara Ramogi, ka wadhi nyime wang'iyo moko kuom bende wach mar KOP Nairobi. KOP Nairobi en achiel kuom gigo ma osebed king'iyo kendo idwa ni mondo oganda mawuok Nairobi obed gi pi maler. Kata kamano, kambi mar Nairobi City Water and Sewerage Company ok nyal yango kama omenda maromo siling milion 39,420 mag lesen mag loche mag minyaga ne odhie. Par ni Nyakwara Ramogi, nitiere loche ma omiting ma golo minyaga kuonde ma samoro jok mogedo oketo gi miluongo ni septic tanks katero gi kuonde moyiedhi. Iwacho ni nitiere kaka kambi mochung' ne weche mag KOP kod weche minyaga e boma ma Nairobi kata kaunti ma Nairobi ok nyal yango ni to omenda maromo milion 39,420 mane okaw kaka lesen mag loche mag minyaga go noterie. Bende nyamburko machoko minyaga ma komiti mar od bura mar Senate yango gin 172 mago moyangi kod komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag pi. Kata kamano, mane okaw kuom gi choko mag lesen en 117. Nyiso ni nitiere moko matiyo to noko kaw kuom gi omenda mag lesen. Mane oko kaw kuom gi omenda gin 657. Maendi nyiso ni kare nitiere moko matiyo to pok oyang ni to weg gi gin ng'a. To ng'ama nomiyo gi orak mar tiyo mag choko minyaga kowuok e kuonde ma oket gi ka itero gi kuonde moyiedhi manitie Nairobi. Nyakwara Ramogi, bang' fwenyo ma nitiere dwaro kata kwayo makoro komiti mar Senate ni ochwalo ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Giwacho ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC mondo mi onone lal mar omenda maromo siling milion 39,420 ma endio kwako ikomenda 2017 nyaka 2021. E higni go ema omenda maromo siling milion 39,420 chal ka gima gwenyore kotenore kod weche mag lesen mag nyamburko kata loche mating'o kata ma golo minyaga kuonde ma gintie ka tero kuonde ma oketi ni winjo bed ni iketo gie. Bende gidwaro ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka oneni gi chuno kata gi nyiso NCWSC miluongo ni Nairobi City Water and Sewerage Company mondo mi odina rode mag mibadhi. Mano gina achiel kuom ote ma komitino dwani mondo mi EACC tim. Nyakwara Ramogi, wadhi e weche mag nonro ma otim ne county ma Taita Taveta, kambi mochung' ne KOP e gwenge mag Taita Taveta. Kambi niluongo ni Tavevo ne ochulo jotende mag gin directors mag kambino omenda maromo siling milion 1,240 ataro mar chik. Ma endi notimore higa mar 2018 nyaka 2021. Ma e wach makoro onyis duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ne mondo gitim. En ni idwaro ni EACC onon lal mar omenda ka Tavevo. Gin moko kuom lipode ma sani koro itimo nigi nonro kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC bang' komiti mar od bura mochung' ne weche mag pi, komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag pi koro golo duoko margi kaluwore kod nonro magisebedo ka gitimo e kembe mopogore opogore. Tok mago kende nitiere kembe bende mag counties maromo 47 Nyakwara Ramogi ma bende nosendiknegi kod EACC mondo mi gin bende giangane ka bende kembe manitiere lwetgi
osendikore kaka kembe mag counties kata pod gin e lwet ji giwegi. Koro en nonro madhi nyime Lydia. Maendi en dwaro mar ni ganda jo Kenya duto obed kod pi maler. Ler mong'ith ahinya batiero kamano kuom chiona ripod no. Iyudo kama ben achiel kuom gima bende oganda osebedo kaparore kagiwacho ni seche ma bende kwe idhi medo suru be idhi ti gi omenda gi e yo makare. Koso wadhi neno ka mibadhi pod timore e migepe mopogore opogore mag piny owacho, mago mag counties kaachiel gi mago mag piny owacho. Wamenyo gi e yo makare nyakurom Gajwang'. Kata kamano oganda pon tiere kod tony. To be pesa wagi bitio e yo makare. 1.5%, atamalo 1.5, atamalo michiki meda atamalo gi. Be gidhi tiyo e yo makare. Aparo ni maene gi omiyo be wabro medo menyo mondo luongo ni keto sirikal tesre. Gino nitiere ni kalure gi singo mar jatend piny. Kopono biro keto e tim singo mage. To en mi biro penjo ni ine mane singo mage. Ang'o matimore nyaka gie sani. Wadani